Ni kendo Jatend piny William Ruto ooro ote mag mos mare kod kuyo ne jonyuol kod anyuola mag nyithindo 16 manowito ngimagi e masira mar mach manomuoch e skul ma Utumishi Girls Academy Gilgil kod mago moyudo hinyruok. Kokalo e yor mbui, jatend piny nowacho ni onge wach manyalo duoko chien rem mar wito ngima nyithindo mapod tindo mane pod ni kod lek madongo ne ngima margi manyime. Omedo lero ni kaka piny Kenya gikuyo kod jonyuol, jochiw arita, jopuonje kaachiel gi jopuonjre duto magie sani kale lit mapek kaluwore kod masira makamano. Oyango ni gie sani chenro motelo en mar reso jopuonjre moyudo midhiero, thiedho mago moyudo hinyruok kod chiwo sir madwarore ne anyuola e kinde ma nonro mar yango gima nokelo mach makamano dhi nyime. Mana kamano, achiel kachiel wamanyo jafwambo marwa Kirui mantiere e gwenge ma Gilgil kama masira makamano notimore. Labda Kirui, ungetueleza ni yepi yanayoendelea kwa sasa kutokana na mkasa wa moto ambao umesababisha vifo vya wanafunzi 16 mpaka